Machiegni weche mag ohala oganda luo ahinya to johala matindo okwa mondo odonjie riwruoge mag saga eneo ni giyudo hola mar bero ohendnigi bang' kungo. Ma ene wach seche mar riwruog saga mar Kimisitu Sacco ne apisi Kisumo mageto jodak mawuok e counties makaluo. Kata chendo mar Kimisitu Sacco Mbeche Lwanga wacho ni onge dongruok moganda nyalo bet go motegno ka gitimo kungo kod hola. Jalup gavana ma Kisumo Dr. Matthews Owili to nomedo ni chopo mar riwruog saga no Kisumo en ranyisi ni tend kaunti ma Kisumo oseketo lwasi makare ne joket mwandu. Between ourselves. Por wang'iyo statistics wacho ni wan piny sana e kungo kaka jo Kisumo kendo counties manie western region. Koro kwa yudo thuolo ndo wati kode maber, wakungi, wagere kaka oganda. Waya ofis ni mondo ji jokanyo modak e region ma koni ni mondo jone odonje sako nikech yor sako ni e yo ma ji nyalo konyre go yudo pesa mwanyalo tero go ohandni wa mbele. Omiyo wan wamor nikech koro ka jorwakwa maber kendo ji gin jogo moikre mondo gibi join ka mondo gikaw pesa mondo giger ohala. E city ma Kisumo kata e county ma Kisumo ng'eny joma timo ohala gin joma timo ohala matindo kata ohala manie diere ma gi dhongere gidendo ni small and medium sized enterprises. To samoro mondo mi yud hola ka in e small and medium sized enterprise e kambe madongo dongo bedo matek. To kata kaponi gimi hola to gimi hola gi interest rate mang'owa mamalo. Omiyo jowa nyalo yudo thuolo maber mar timo ohala kata mar nyayo handgi ka gimakore gi SACCOs machiel kuom gen Kimisitu mano kaka wuono. Odhi kaunti ma Migori johand rech ma osebedo katimo ohala e tesend geche ma Migori oramo ni ok ginyal wuok e kama gitime ohala nyaka piny owacho mar kaunti no mi kamoro machielo maber ma ginyalo